To penjo mathoth aneno ka dhi ne daktari. Koro daktari biro temo mano mar lero negi mana mapiyo piyo nikech koro wantiere wang' jowi. Nitiere Faith Nandia wacho ni, "Thank you, Dr. Moses, you've really walked us through this journey. May our good Lord shower you with blessings." Aparo ni en achiel kuom jogo eko mabende osebedo ka neni. Nitiere Victoria Maua wacho ni, "Daktari omiwa nambane. An janyuol mar sickler, kata sani an e osiptal gi very severe malaria." Mos ahinya. Ahinya ahinya kindegi ma bende ang'e ni koth chwe, tuo mano mar malaria bende ng'eny. Ibiro bedo kinyisogi kaka onego bed ni gi prevent themselves. Abraham Odhis wacho ni kasono okayo ng'ato, ng'ama nigi tuo remo kasto okayi, inyalo yudo tuo no? Aparo ni duok aduoka mago kapok akawo moko. E kamano. Geng'o malaria e ng'ama nigi tuo mar ringa. Namba achiel, wawacho ni wachak gi aluora marwa. Wa make sure ni waninde treated mosquito nets. Kik wabed kuoni mantiere gi pi ma ochung', kik wabed kuoni ma oyugno. Mano prevention mondi. Then wantiere gi mosquito repellent oils. Magi wanyalo ga wicho sana sana malaria. Mosquito mamiyowa malaria omako ga ji, okayo ji sana sana godhiambo, e kar godhiambo kumoro ma gotieno cha. Koro kochopo godhiambo to wanyalo yudo mogi wawichgi. Then e gwengewa ma kaluo to waketo gi e yath miluongo ni Paludrine. Koro gin to gimuonye the entire time margi. Jotuo mantiere Nairobi ka gin to sama gidwa dhi e safari mar dala to waketo gi e yath mar Paludrine. Mano wageng'o gi kabisa. To sa asaya ma ok ochuno ni nyaka inyalo tiyo gi magi te to pod malaria ni maki. Koro matiende ni sa asaya miwinjo ka in gi ng'ikruok mar del, tafadhali dhi e osiptal machiegni kodi mondo opimi malaria. Koyude to thiedhe. Mana mamoko ma bende inyalo duoko mapiyo piyo. Nitiere mamoko nyaka Gwejwang' moko abi penjo daktari nikech ne giselose motelo. Koro inyalo dok e chakruok mano mar chenro ma kama, ibiro bedo kineno ote ma kamago. Ang'o momiyo ni sickle cell ifwenyo ok nyal moko, moko ifwenyo chon to moko budho to kodeko gin kodeko mogik nyathi nyalo kawo higni adi tiyude gi tuo no? Namba achiel, sani endi wantiere gi gimiluongo ni newborn screening. Newborn screening matiende ni watime sama onyuol nyathi cha. To nitiere siptande ma sani nyalo time, to ok en widely nitiere ma inyalo wach ni inyalo time kila mahali, lakini wantiere gi Jaramogi Oginga Odinga timo newborn screening. But ka iluwo puonj manende wawacho ni nitiere gimiluongo ni fetal hemoglobin gi S hemoglobin. Koro joma nitiere gi fetal hemoglobin ma margi ni malo, gin ginyalo bedo gi diagnosis margi nyalo bedo late. To nitiere moko ma fetal hemoglobin margi duogo piny mapema kata mana gi 6 months. Nitiere ma wayudo kata gi 6 months. An awuon aseyudo jatuo man gi 26 years koro eka wayude gi sickle cell. Matiende ni fetal hemoglobin mare ne en ga malo, emomiyo ne konye mondo mi kik oyud rem mamalo kabisa mag sickle cell. Koro jomoko gi ok ni ne gionge go, ne gin ga go to ne giwinjo ga rem moro matin to gimuonyo painkiller mwacho ni to gidhi adhiya mbele. Erokamano ahinya. Aparo ni nakawo paro ma bende ochwal ka gi chiemo.